Nyakorom gajuang dakika en prang'wen tok sa pagariyo mar okinyi kamoro mora mintiere rokini machiegni e nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono ken chieng' tich ariyo kaka pile wajabedo kod jafwambo marwa mano molony e weche gweko mag ohala Edwin Okoth. Edwin, amusi ni misawi chieng' nade? Achiew maber Sharon, ageno ni imbe ichiew maber. Amanda achiew maber. Bura Nairobi ka koth chako ga mana saa 9 gokinyi. Kendo chieng' tich ariyo. Joma mondo ka wan waleo ga Nairobi ka. Kaka Nyakorom gajuang kaka pile antiere kai gazede ariyo, antiere gi The Standard gi mano mar Daily Nation. Okinyi ma kawuono Edwin kineno kata mana thor weche mabende ochiw e gazede ariyo. Thor weche ma kamagi chal. Mano kaluwore kod winjruok mabende jatend piny Mano William Ruto kanyakla kod ogai mar Azimio Raila Odinga koro nodonje. Winjruok makende mabende noneno ka na jatend piny noromo kod moko kuom jotela. Hinya mantiere od bura mar Senate kanyakla kod mano mar National Assembly odiochieng' manyore kar jot mare. Aneno ka Nation temo wacho ni gichako manyo koro winjruok mantiere kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga. To king'iyo Standard be pod wuoyo mane wachno to giwacho ni hope after demo deal, ni koro geno mantiere bang' winjruok manotimore kata twak makoro chakore kind jatend piny Kenya kod ogai mar Azimio Raila Mono Odinga. Nikichanino ka thor weche go chal Nyakorom gajuang abiro chako kod gazet mano ma The Standard kama thor weche mopogore mipek mabende asenyisi kanyo. Ineno kanyo geno nitiere bang' winjruok mabende jatend piny mano William Ruto kanyakla kod Raila Odinga nodonje. Koro en mana geno marwa nikech kweth ariyo gi koro gibiro neno kaka kamiti ibiro keti mar chwalo winjruok makamano. Maloka naneno sigana machielo mana kwanyalo idho maloka wach mabende pod nyuoyo paro mopogore sikul mong'ere kaka Mukumu Girls ma skund sekondar mantiere gwenge mag imbo mar piny Kenya. Nyaka sani nyithindo ariyo Nyakorom gajuang oselalo ngimagi kaluwore kod muoch mano mar tuo mar nyaldiema kata mana kolera kiero gi dho ngere. Edwin, wach makama ema daher mar mondo mi wachak godo, wach mabende nitiere e it gazet mar adek kama bende gisani skul mong'ere kaka Sacred Heart Mukumu Girls bende sani koro nolor kaluwore kod tho mag nyithindo ariyo. Jopuonjre mabende wachore ni gin duto te na gintiere e form 1 ka bende jopuonjre manohingo 500 bende nitiere gi achiedh nade makoni kod kocha na gidiewo na gintiere gi wich bar del maliet kanyakla kod achiedh nade mopogore mabende koro wacho ni nokel kod food poisoning mano kwiri mantiere chiemo. Iwacho ni nyalo bedo ni pi mane gitiyogo bende ok ne ler ahinya. To bedo ni nyithindo 500 nobedo matuo to skul nigi nyithindo 2,000. Manyiso ni atamalo 25 noseyudo nyalo bet nogamo tuo mar nyaldiema. Apani ma en koro kelo tang' maduong' nikech moko kuom jotelo makono wacho ni gima kamano oseneno ndalo mamoko to noko kaw ne okang' mapiyo. Koro en puonj ne kata skunde mamoko bende ni pi ma nyithindo tiyogo nikech nyithi skul ing'ino dak kamoro achiel to gin ji mang'eny chalo keto ji 2,000 e plot achiel. Isi ni ji 2,000 ka ng'ato achiel oyudo tuo to nyalo landore yo mapiyo kendo koro ineno ka koro en mana midhiero momiyo skul koro nyaka lor. En wach moro malit kata mno duche manyoro wach makama bende nwakelo nyaka weche magwa manyien. Nyaka sani achiel kuom jopuonjre mabende notho ong'ere kaka Wendy Abeti, japuonjre mabende nitiere e form 1 mabende kaluwore gi pathologist mano jal mabende timo nonro mano mar ringre mar jomotho. Bang' ka nosetimo nonro e del mano ringre Abeti mabende notimo Mash Funeral Home noyudore ni otho kaluwore gi severely dehydration mano kaluwore gi nok kata mna onge mar pi moromo e denda. Ng'eni tuo mar nyaldiema bende jachiko kata mna pi e del. Luwore gi nikech obiro gi diep to ka ng'ato diew to nyaka bed ni pi nyaka rum e dende. Manyiso ni ma en mana apani en puonj ne sani koth be chwe antie kaka pige moko ringo kuonde mopogore nyalo riwore gi pi ma sikunde tiyogo. Apani koro ma en puonj ma nyaka gitang' atang'a. Ginene nyithindo nyalo res nade nikech gidak kamoro achiel to ging'eny to seche moko alwora nyalo bedo matek rito.
En wach moro malit, pod wamedo kwayo ote mag lit kod kuyo ne anyuola osiepe mag jopuonjre ariyo ma bende gisani koro osetho mani skul mar Mukumu kata mana Sacred Heart Mukumu Girls ma bende notimre odirani. Par ni nitiere japuonjre achiel ma bende chal mare mar thieth bende nitiere e kinda Nakuru Gasumbi kaluwore ni entiere e ICU. Kan maromo jopuonjre 500 bende nosethiedhi mane osiptal maduong' mano mar Kakamega Referral ma bende giwuok e osiptal. Kopogore gi mano, Edwin bende weche ma bende ko aneno komi pek e gazet ma The Standard otenre kod weche mago mag siasa kama bende sani it gazet mar 4 gi mano mar 5. Jotelo mopogore opogore jopiny bende osewuok oko odiochieng' manyoro kata okinyi ma kawuono. Ineno gi e weche manyien magwa mago mag weche manyien mar okinyi kama bende koro jotelo jodito mopogore opogore girwako tudruok mano winjruok ma bende nitiere e kind jatend piny kanyakla kod ogai mar Azimio. Neno kanyo jotelo mopogore opogore kiwuok e jakom mano mar riwruok mar jomatatu mane gwenge mag Central Rift, wantiere gi speaker ma Nakuru, nitiere kanyo jaod bura ma Soi, bende jaod bura ma Pokot South, injo paro mopogore opogore ma bende pod gimedo chole Edwin. Ma en fungruok maduong' ne ji mang'eny nikech king'iyo kata jotelo go mawuok e kuonde mopogore opogore nitie mawuok e gwenge ma kata bende ng'anyo nok timre ahinya to giwacho ni bedo ni ng'anyo nok timre boma ma giwuokie ok nowegi oko pek mabiro gi kod ng'anyo. Omiyo gwenge kaka Nakuru giwacho ni ng'anyo nok lich ahinya Nakuru, to bedo ni ng'anyo nitie Nairobi noketho negi ohala e yo marach. Koro gin mana gigeno ni ma e twak ma koro kadhi dhi e od bura to ibro lose maber mondo kwe ma kawo kinde malach obedi. Ang'e nitiere moko kuom jood bura ma bende naonge kod geno ni okang' ma kama nyalo timore. Kuom ranyisi neno kanyo mana en sipika machon mano mar od bura ma Nakuru mong'ere kaka Joel Kair. Nono kodeko kanyo ni moko kuomwa nobuok bang' ka nwaneno kata mana some of us were shocked when we saw Raila yield and call off the protest. Wacho ni ne en buok kana giwinjo ni Raila Odinga nochungo ng'anyo ma bende dosebedo kotimo nyaka sani ne en ng'anyo adek ma bende noseneno. Ineno ko omedo wacho kanyo ni it may be an unpopular decision among some of us but the end is what keep us behind today. Par ma bende jatend piny Kenya bende nosomo. Kopogore gi mano gi weche maket kod mago bende it gazet mar 6 na nitiere romo ma bende na intiere odiochieng' manyoro, romo ma bende natimre magawa moro mano mantiere buore Nairobi. Romo ma kama en mar ndalo adek, romo mar dochni mar doho ong'ere kaka greening mano summit on greening of judiciaries in Africa. Romo ma kama Edwin nitiere odiochieng' manyoro kendo no yawe gi jatend piny mano William Ruto odiochieng' manyoro. En romo ma kelo kanyakla jotend doho mopogore opogore pinje mag Afrika. Gitemo ng'iyo ni to doho nyalo timo nang'o mondo konye rito alwora ma wan go kata kor lwasi mondo kik kethre. Koro nikech ahinya ka ng'ato ketho alwora to itere mana nyim doho nikech en ketho mar chik. Koro gipenjore ni wan kaka jotend doho wanyalo timo nang'o mondo gik ma kamagi kobire mbele wato watemo jiwo oganda mondo kik keth alwora. Bedo ni Afrika en achiel kuom pinje mag Afrika oketha kor lwasi ahinya nikech wan ok walos mwandu mang'eny. To onge kod kembe. To kochopo kar hinyruok kaka luwore gi kethruok mar kor lwasi to wan ema winjo mapek mogik nikech oro nitie to seche moko pi yweyo ji. Koro jo Afrika koro temo penjore ni wan to wanyatimo nang'o mondo wakony wachni mondo ahinya to kodhi e nyim doho wanyalo keto chike motegno machalo nade. Aneno ka jotelo mang'eny ne ni kanyo, ogai mar doho Martha Koome ne ni kanyo gi jalupne Mwilu ne ni kanyo. Omiyo en kamano okelo jotelo mang'eny mar Thurka kata pani ndalo ariyo mabiro gibro biro gi paro mopogore opogore manyalo jiwo doho, tij doho e rito alwora mar Thurka. Ahinya romo makamanya kwa Mgajwang bendo biro bedo kwa menyoni odiochieng' makawuono hinya e weche magwa manyien. Parni odiochieng' mar ariyo ma bende romo makamano biro bedo kadhi nyime. Romo makamano igeno ni biro bedo ka romo odiochieng' makiny. Kopogore gi mano bende jatend piny William Ruto it gazet mano mar 7 mar The Standard, jatend piny William Ruto bende no romo kod jodito mopogore opogore mano jatend jogo eko mang'eny e od bura mar National Assembly kanyakla kod od bura mar Senate kanyakla kod jotelo mamoko
mamoko ma bende noromo godo e kar jot mare mar State House odiochieng' manyoro. Romo ma kama Nyakwar Mgejwang' en kaluwore kata mana Edwin jatend piny nosewacho ni gibo keto committee ma bende biro bedo ka nono winjruok ma bende Raila Odinga ne dwaro mar mondo mi ochwal. Mana ko nyalo neno wach ma kamano. Edwin, wach ma kama bende paro ni koro geno chako neno. Geno sechako neno Sharon, to kata kamano safar ni pod bor nikech makore chakruok mare. Akwang'e ni en gi kona ge, en gi gode matindo, en gi aoche, en gi oken safar madhi bet mayot nikech ineno kata ka ichungwa majority leader kata jatend kweth mag jod bura mathoth e od bura wacho ni pok giwinjore kata ni onego bed ni komiti no bet gi jiadi ka oriwo jogo mae Azimio kod Kenya Kwanza, pok giwinjore kata ni onego bed ni gin jiadi. Tapani magi winjre ni gin jiadi, magi chak twak, magi winjre weche magi da twak e wiye, magi tieki. Apani pod en safar mabor, to kata kamano en mana kaka iwacho ni en geno maduong' nikech bedo ni koro twak dhi nyime, dhao nyalo dok piny. Ji we dhao ka ji chako wuoyo, to ji chako dhao ka ji owe wuoyo. To bedo kang' makamano kata mno odiochieng' manyoro bang' romo makamano ka niwinjo kata mana kaka ichungwa na loso kod jofwambo. Ne giwacho ni gin kaka Kenya Kwanza gintiere gi okenge makare mar nyayo winjruok. En mana ni pok gibedo mar ng'eyo ni ji adi ma bende biro wuok e kweth mar Kenya Kwanza to jo Azimio gin ji adi ma bende biro bedo ka wuok. Dong dwache mana ni en odiochieng', dwache ni kawuono en odiochieng' mar ariyo donge bang' okang' makamano nikech chal mar wach makamano noland mano chieng' Jumapil. Chieng' wuok tich men odiochieng' manyoro bende naneno ka jatend piny Kenya noromo kod jotelo makamagi. Koro en mana geno maro ni kinde thuolo mabiro nikech Raila bende nowacho ni kinde thuolo mar Jumachiel kapok oneno wach moro amora to koro biro kendo ochako luongo ng'anyo. Kopogre gi mano, iti gazet mar 8 gi mano mar 9 en kotenre kod midhiero ma bende ng'anyo osebedo ka kele pachoka, mano ng'anyo adek ma bende osebage kod kweth mar Azimio. Nitiere hinyruok ahinya ne anyuola mamoko ma bende nolalo wedegi, osiepe kanyakla koda mago familia mag gi e ng'anyo makamagi. Nyaka sani kata mana kaniwinjo kaka jatend piny Kenya na lando ji adek ne otho kaluwore kod ng'anyo maket kod magi, ka bende ji mopogore opogore pod medo yudo thieth e osiptande mopogore opogore. Kuom ranyisi, osiptal mong'ere kaka Jaramogi Oginga Odinga mantiere kaunti ma Kisumo wacho ni negi thiedho ji madiromo 19 ma bende noyudo hinyruok moko ne kod kocha motenre kod ng'anyo mane kaunti ma Kisumo. Tipo bende neno kanyo mar achiel kuom ng'anyo ma bende nadhi nyime kaunti ma Kisumo. Takeni nang'o mane rawera ni ento koro nodhi ng'anyo. Aneno mana ken mana gi lawe maiye. En wach moro matek. Ma ng'isi kama ng'anyo nosechope nikech king'iyo kata namba ma ogol gi osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga giwacho ni ji 19 chieng' tich ang'wen kende emane gi thiedho nikech ka gihinyore gi yore mopogore opogore. To sigana no bende Sharon ong'iyo ng'at achiel miluongo ni Joel Owino Odero ma noyudo hinyruok ka nodhi mane thieth okinyi kata kaluwore kod ng'anyo mane dhi nyime nikech ing'eni ng'anyo ka bende noting'o jomoko magoji to mayo ji gik moko. Koro gitemo mana wacho ni to koro bang' koro winjruok osechakore ni jogi to da winjo nang'o, jogi to idhi kony nang'o, to jogi to midhiero ma gidongo koro bang' ng'anyo koro rumo, to gidong gi midhiero mag liel to gi mag dhi osiptal kata thieth kata hinyruok mopogore opogore. To be nyalo kama paro familia moko bende koro nacho ne piny owacho kata mana sirikande mag gwenge kuom ranyisi okonyegi e timo kopo mag nyithigi ma bende nolalo ngimagi mane ng'anyo maket kod mago. Iti gazet mar 10 Nyakwar Mgejwang' bende kotenre kod nitiere moko kuom jotelo ma bende ne oramo samoro ne gineno ni Raila Odinga samoro dwaro musruok. Kinyalo kama paro jotelo maket kod magi kwacha kada koda jalub jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua kaka noloso ahinya kotenre kod wach mar winjruok. Kiti gazet mar 10 ineno kanyo gi dho ngere ondik ni headliners ignored as path for truth is launched. Koro jok mana oketo kata mana nyono matek ni onge winjruok moro amora manyalo bede kind jatend piny kanyakla kod Raila Odinga. Koro chal ka gima ne olengegi ka koro jatend piny onyono mana gi tiende piny Kenya nyaka dhi nyime. Kinyalo paro kuom ranyisi kama kaka gazet ndiko ka, nyalo paro kaka Gachagua en obiro dwaro mar mondo mi ogai mar Azimio Raila Odinga mar mondo mi ogwe tao owuoge weche mag siasa.
nyaka sani kwaseneno kata mana developments dongruok mabende oseneno. Iwacho ni jogo mano chung' matek, mano mako matek, ne nigi tich matek kendo chung' e bath jatend piny Kenya ka olando wach mar ni en oyie chako twak kod jatend ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga. Omiyo ne nyono matek be seche moko nyalo kuodo wi ng'ato bang'e, to kata kamano giwacho ni bedo ni jogi koro oseng'iso aching' kata giseng'iso e lela ni gito samoro nyalo bet no gimor gi chakruok mar twak madhi nyime ni nikech kaluwore kaka ne giwuoyo kapok okang' ma kama otimore, gidhi bedo gimbe gi mbi moro oko mar od bura seche ma koro twak ma kama dhi nyime. Ok wang'e ni gidhi ywayo ji kadok chien koso gidhi dhiro ji maromo nade koso mane gima koro warito neno ni to gin gi pek mane e okang' ma koro dhi chakore ka koro twak dhi nyime. Gidhi ketho, gidhi loso, gidhi jiwo koso gidhi tur kaka jotelo makoro nie twak. Ahinya kar mano jalub jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua ma bende nonyono kata mna chung' mare motegno nyaka sani kata mna chieng' Jumapil bende nwanene kanyo kentiere gi jatend piny Kenya ka bende lendo makamano na ichiwa yanga koro kanya kane kete e kama chalo nade kata kamano mbui mage mag Facebook, Twitter bende pod ineno ko wacho ni kata bed ni winjruok na nitiere kamano lakini eno kosir kata mano kodwar weche motendre kod mosruok. Kokamano Edwin adani watiek gi wach moro ka ahinya mago motendre kod ohala. Iti gazeti mar 4 bende piny Kenya chano mar yawo satellite mong'ere kaka Taifa One ma bende chano yanga mano juma mabiro chieng' Tich mar juma mabiro igeno ne piny Kenya biro yango satellite e pacho ka. Satellite ma bende biro bedo ka konyo mar menyo arita mano mar chiemo weche mag pith kanyakla kod kor lwasi ahinya mano motendre kod disaster management. Wach makamano nitiere Iti gazet mar 4. Chenro makamano Edwin noyangi kata mana nochak tim e kinde thuolo mar dweche 24 mano higni 2 ma osekalo. Koro dongruok makamano meno kang' mokwongo ma bende koro piny Kenya yango godo satellite mano mong'ere kaka Taifa One ma bende osebed ka iloso e pinje mag Amerika. An mano keto kawa gi buok nikech ok ang'ega ni wan kata gi duol kata bad migawo mochung' ne weche mag kaka satellite. Omiyo apani en okang' maduong' ahinya ka wan be koro wan wanya keto satellite moro e kor lwasi mabro konyowa e pimo gik mopogore opogore weche mag kata rita kata ng'iyo weche mag chal mar kor lwasi ma koro ok nyaka warit mondo jomoko miwa kony machalo kamano. Apani en okang' maduong' kendo Kenya koro mano ng'iso ni wambe okwan marach watemo go okang' kata ka wagoye matindo to wachake. Pani chenro mak monya kwa Ramogi Jwang ibiro bed ka iyango mano chieng' Tich 2 mar juma manyien. Satellite makamano odenda kaka Taifa One. Bende Iti gazet mar 14 mana kinyalo ketnwa ka bende jatend migawo mochung' ne weche mag apaya mano weche mag wuoth e pachoka mano Kipchumba Murkomen bende wacho ni gisani jogo kuma bende oselalo ngimagi kaluwore kod masira mag apaya. Kwan makamano en chakre Januar dwe mokwongo nyaka sani ji madirom 1,072 oselalo ngimagi e weche mag apaya. Wach makamano neno ka ang'eni nyawado Joyce Oduor biro bedo gi twak maket kod ma chakre sa achiel mar okinyi Edwin. To bende bende naneno kichuonwa report maket kod ma ahinya kaluwore kod nonro mar NTSA e wi masira mag apaya. Yes, Sharon, kapok wachope giko mar dwe mar adek higani, kwan mar jogo malalo ngimagi ne dhi bet matin kopim gi higa mokalo. Koro bedo ni nyoch wan gi masira mar apaya mar aleny mar Pwani to gi masira mar apaya ma nyocha owuok Kisii ema pani koro medo kwan ni modhi malo ahinya kendo koro king'iyo gi higa mokalo to wan malo gi ji manyaromo 20 manyaromo 16 kama. Nyiso ni pod gini medra to kineno gima Murkomen wacho ni joriembo iluongo ni driver incompetence ji okia riembo koso ji ok riemb e yo makare mage gik ma kelo hinyruok. To gima bed apar ne nyikwara mogi ni apiko ema nego dhano mang'eny mogik kipimo joma riembo apiko gi joma giting'o apiko kwan gi mani malo mogik pile ka pile. Omiyo apani korka apiko kanyo nyaka wang'i maber ahinya kasto kwaluwe gi joma wuotho gi tiendgi nikech joma wuotho gi tiendgi ahinya
thoro yud lalo ngimagi ka giwuotho e ndara. Mokwongo nikech en gi dende kende, to mar ariyo en ni owuotho kuonde ma owene oganda mondo owuothe tin ka opim gi kama onego nyamburko ringe. Koro oganda gi nyamburko riwo ndara achiel, to mano ema koro kelo ijruok ahinya. Apani ni Joyce gini ang' ne twag e wi wachno. Joyce gini wan bedi gi twak. En mana ni Edwin, king'iyo kata mana dweche adek ne gi ndalo 90 donge. To kineno kwan 1,072 kata bed ni wach makama iwacho ni kwan makama osedok piny kipimo gi higa mokalo, nikech higa mokalo kinde makamagi ji maromo 1,159 ne oselalo ngimagi. Sani koro wacho ni mano dok chien nyaka kwan mar 1,072. Apani onyalo timo makare ahinya derepe mariembo, wan kaka pedestrians, jogo eko mawuotho e geng' apaya, nyaka wabed motang'. Nikech kwan makama Edwin, apani en kwan kata mana bed ni en gi dok chien, to en kwan moro mang'eny ahinya. Adani watiek weche matimore e gazet mar The Standard. Parinya Kwarom Gajwang', aneno ka nitiere weche motenre kod ohala. Iti gazet ma iye kawuono bende gintiere gi Financial Standard, weche motenre kod weche mag ohala, weche mag tuke. Bende aneno kanyo, who will Chelsea turn to? Johera mag Chelsea, ung'eyo ni kochu notimo nade kanyo. Bende weche motenre kod tuke mag sikunde mag sekondar bende dhi nyime e kor gwenge mopogore pacho ka. Koro ka nido thuolo waninyiew gazet mar The Standard mar mondo mi som. Nikitano ka sa bende ringo mapiyo Edwin, we wadhi ane gazet machielo, gazet mano mar Daily Nation. Weche mabende no komi pek e Daily Nation okana ka nitiere gi pogruok ahinya kaluwore gi weche mabende no mi pek e gazet mar The Standard. Mano kaluwore kod tho mag nyithindo ariyo mani skul sekondar mar Sacred Heart Mukumu Girls, mano mantiere kaunti ma Kakamega. Weche motenre kod romo mabende jatend piny Kenya William Ruto notimo odiochieng' manyoro gi jatenda jogo eko mang'eny e od bura mar National Assembly gi mano mar Senate odiochieng' manyoro kar jot mar State House. Bende aneno ka pogruok maneno ka Daily Nation en buk moro mabende mana en jakom kata mana jata chenro maduong' mano mar riwruok kata mana duol mar yiere pachoka, mano Isaac Hassan. Bende naneno kanyo kondiko buk moro mar yango kaka chenro mag weche mag siasa osebedo ka tayo ahinya duol mochung' ne weche mag yiere pachoka. Nitiere buk mabende nondiko Nyakwarom Gajwang' mabende oganda ma pachoka endi pod medo somo paro. Bende kaendi bende neno omenda ma pachoka bende yom Edwin kaluwore ni dola medo hidho. Nyaka sani aneno kanyo dola kata mana kiloko en siling 132 mano exchange mara. Apani osebedo kotimo maber nikech juma mokalo nochopo 140 donge? Nosechopo 140, to kata kamano geno mane nitie ni odhi dok piny ahinya kendo pod aneno ka ok ber nikech noseduogo nyaka 127. Manyiso ni ma kendo koro chako idho malo. Apani bedo ni dola watiyogo mang'eny ahinya kwa kelo mwandu mawuok e pinje maoko, mane ma hinyowa. To apani okenge mabe osekaw bro nyayo lemo nikech bedo ni pok wadhi e 150 mane wapani wadhi chope cha bedo nyiso ni ok wadhi marach ahinya. Gazet mar Daily Nation kata mna mbele mare kama bende nwasekelo satellite mokwongo mabende kori biro bed kiyango e pachoka, mano mung'ere kaka Taifa One, mano chieng' tich ariyo mar juma mabiro. Bende Healthy Nation, mano i gazet maiye bende nitiere nyithindo mabende nonyuol e kinde mag corona mabende iluongo ni pandemic babies. Koro jonyuol kata mana mine mabende nonyuolo nyithinde kinde mag lockdown bende wacho ni nyithindgi ok osebedo kan iluongo ni hatua mabende nyithindo goyo milestones magi ok osebedo ka chal gi mag jowetegi mabende nokonyuol e ndalo mar corona. Wachaka ni giti gazeta mar ariyo mapiyo kama bende mane en jakom mano mar dul mochung' ne weche mag yiere pachoka Isaac Hassan bende gisani koro nogolo buk mong'ere kaka Referee of a Dirty Ugly Game, ka bende owacho ni kaka nodwaro riembo tich mano oswago mane higa mar 2012 kata kamano Raila Odinga ne orese. Mano nitiere it gazet mano mar ariyo. Buge bende nondiko kanyo mano mong'ere kaka Referee of a Dirty Ugly Game, kaka chenro mag duol mar yiere pachoka osebed ka itayo chakre chon. Kinyalo paro Isaac Hassan en bende notayo yiero mano higa mar 2012 mana mapiyo minyalo lose kapok wadhi mbele. Aneno ka Isaac Hassan golo weche maling'ling motudore kod yiero, gik matimorega ndalo ma yiero dhi nyime. Omiyo ma buk ma
apani kata ke nyakwara mogi yudo thuolo to bedo ni nation ondike kae matin olidhe matin onyalo konyo mi picture kata mi gik matimorega ka ndalo ma yiero timore ogole sama ber nikech be yiero be kode korumo to be pod nitie ywaruok ma otudre kod yiero to kinde ka kinde bende bang' yiero maduong' nyaka bed gi achiedh nade ka bende iseyo mano jakom mar IEBC kanyakla kod commissioners mago mag IEBC. Koro kwan yudo thuolo nyakwara Mgejwang' wan isom wach makamano bende kiero bende ginyiew buk makamano bende gisom nikech Isaka nondiko maleng' kanyo kalure kaka jotelo moko samoro jamako oteku mago commissioners mag duol mar yiero pacho ka. It gazet mar 6 bende riwruok mar thieth mar piny mangima mano World Health Organization bende chano yango yath moro ahinya ne jogoeko mantiere gi del mapek mano ka in gi del mang'eny. Koro ntiere yath moro ma bende gichano yango kendo gikwayo mar mondo mi okete listi mag yedhe mamoko mano yath ma kimuonyo to koro duoko piny pek mar dendi kapo nono ni chwe yath makama koro biro keto kata mna dendi e yo makare. Koro yath makama pod idwaro kata mna ka pod iteme e pinje kata mna gi jolony weche mag science e piny mar Amerika. Yath makama ong'ere kaka Saxenda koro kwa mar mondo mi okete list mag yedhe ma bende oganda osebedo ka muonyo ka bende iwacho ni obesity kata mana pek mar del bende osebede na chiedh nade ma bende osebedo ka thago jopiny e gwenge kata mana e kor gwenge mopogore obede pacho ka kanyakla kod pinje mamoko mago pinje maoko. Wach makamano nitiere It gazet mar 6. Sharon kanyo be giwacho ni ka gigolo pek mar del kata midhiero kata chandruok mabiro gi pek mag del ginyalo geng'o tho mag oganda 342,000 e higni 25 mabiro. Miyo en okang' ma itemo ng'igo ni to mondo kik ji lal ngimagi kaluwore kod pek mar del kata medruok mar BMI. Bende wacho kata mana kineno kwan mag bende gichiwo ka ponono ni yath makamani biro bed ka ichiwo ne jogoeko ma bende nitiere kod achiedh nade ahinya mar del nyalo geng'o tho mano madirom 342,336 ma bende wacho nen kaluwore kod body mass index mano BMI ma bende ng'eni kinde ma bende ng'ato samoro chako tizi ing'iyo BMI bende ing'iyo kaka samoro fats mag dendi rom. Koro ma en wach ma pod itwake ka bende ni geno mag jo science ni WHO kata mana migao mochung' ne weche mag thieth e piny mangima biro bedo ka yango yath machal kama. Edwin kwadhi mapiyo kaluwore ni sa bende aneno ka ringo matek nane weche moko kotenre kod weche mag ohala ahinya mago mag reru mag gach okolo. It gazet mar 12 bende gisani koro nonro yango ni jo ohala ne tiyo e yo mathoth gi reru mar SGR mano gach okolo mar oro mwandu mopogore kata bed ni port mano mana Naivasha nogole gwenge mag Naivasha kitero e gwenge mago mag Mombasa mano kaluwore kod nonro mano mar duol mar Kenya National Bureau of Statistics. Aneno wachore ni nikech kaka gach okolo nyalo ting'o mizigo kata nyalo ting'o gik ma pek mang'eny dichiel emomiyo moko kuom jo ohala neno ni onego giti mana gi gach okolo ka gikelo mwandu mawuok e dho wadh nam chumbi. Omiyo nyiso ni koro yuto mawuok kuom SGR freight kata ting'o mizigo gi SGR osebet ka medore higa achiel mosekalo kopim gi higni mamoko ma SGR ok osebet ka kelo omenda ahinya. Omiyo en mana geno ni nikech SGR ni en achiel kuom pek ma wan go e chulo gope ma wan go gope manotigo kigero go SGR e kama kata dola mwahinyorego no moko gin dola mwachulo go gope go. Koro nyiso ni wabet gi dola matin nikech gope mo kaka mane otigo e gero SGR. Koro mano en geno maduong' nikech bedo ni koro itiyo kode nyiso no bolos omenda nyiso no nyalo ting'ore kende kata nyalo chulo gope ge kende. Bende no kata mana kal nonro mar Kenya National Bureau of Statistics bende wacho ni nentiere medruok ahinya mag ohala ma bende gach reru mar okolo natimo ahinya kipimo kod higa mokalo. Bende ne okanyo medruok makamano ne en mar ohala mar siling bilion 12.7 kipimo kod kinde maket kod magi higa mokalo kama bende nagiyudo ohala mano maromo siling bilion 12.2. Mapiyo kotenre kod weche matimore counties nyakwara Mgejwang'
Gajwang iti gazet mar 19 bende no kaka jotelo mopogore opogore mawuok e gwenge mag imbo mar piny Kenya bende koro oramo ni gibiro chungo okenge mar dwaro mar piny owacho ahinya mar uso moko kuom kembe mar rego sukari. Kinyalo paro ni paro mar chik mano mar privatization bill mar higa mar 2023 bende koro ne opuodhi e nyim od bura maduong' ma pacho ka ni nitiere moko kuom kembe ma bende koro ibiro bed ka iuso ne joket mwandu mamoko mawuok e pinje maoko. En gima kelo koyo ne ji mang'eny ahinya, to bedo ni en bill ma bende ne okal gi cabinet kata put mar piny owacho moting'o jotend migawo. Tiende ni gitemo ng'iyo ni mondo inyalo us kembegi ma ok okalo e od bura. Koro od bura ema biro kalo chik ni pod nikech en bill. Koro od bura biro kalo ni mondo oyiene migawo mar omenda gini uso kembe mag piny owacho ma ok okalo e od bura. Koro mano ema pano osekelo luoro nikech bedo ni gin kembe mag piny owacho tiende ni gin mag jopiny. Terogi e od bura tiende ni manyo jogo ma ochung' ne jopiny e wuoyo ewi kaka ida us kembego. Koro apani mae mamiyo gi buok ni to kous Nzoia gi Mumias to gineno kamano biro ketho ohala mag kembego kata biro lalo ne ji tich kata nyalo rocho ohala mag jopur mag jopidh niang'. Taneno kata mana kaka koro jotelo mawuok e kweth mapingo piny owacho kanyakla kod jotelo mantiere sirkal bende koro oriwo wigi kanyakla ahinya mar kwedo dwaro makamano. Ka bende nitiere luoro ni po nono ne ousgi to jopur ahinya marego kata mana sukari e gwengegi gibiro bedo ka giyuto e yo machalo nade. Mana ni Edwin bende wang'e ni moko kuom kembe marego sukari ahinya moko ma bende luongogo bende osebedo ka nitiere gi midhiero ahinya kotenre kod weche mag ohala. Kambi marego sukari mopogore opogore gwenge mag Nyanza, gwenge mag Western osebedo katimo makare e weche mag ohala. Be iparo ni mano bende yo mar resogi? En achiel kuom yo minyalo resgigo. Koro bedo ni mano en yo minyalo resgigo, gima duong' en ni yono iluwe nang'o, itime nang'o, iresogi kokalo yo mane nikech wacho ni usogi makata od bura ok opuodho. Tiende ni jopiny koro owe oko e wuoyo machalo kamano, e twak mar uso no. Nikech jopiny bende nek bed ni choko pachgi. Nyaka bed ni choko. Magi gik piny owacho to wan jopiny, jopur jopiny. To kembe gi nigi puothe madongo gin gi gik mang'eny ma ko usa e yo mar ma ok olu chik maber kata ok olu yo maber to lal nyalo bedo. To be ng'eni kaka jotelo mawuok e imbo ma Kenya gi wacho ni Webuye bende no usa kamano. To pok waneno ka Webuye tiyo. Koro giwacho ni kik timre kaka notimore gi Webuye nikech Webuye be no us mana mapiyo kamano to pok gineno ber moro amora kata pok gineno ka Webuye oduogo tich kata matin. Mara kamano Edwin kaluwore ni sane no kosima wang'wa dong' watiek gi gazet mogik mano mar Daily Nation kama bende okang' ma bende nwaseng'isi motelo kaluwore gi yom mar omenda ma pacho ka kipimo gi mano mar dola. Koro miyo piny Kenya nitiere kod gowi mathoth. Ng'eni gowi ma kamagi Nyakwarom Gajwang' bende biro nikech omenda kata mana ka dola ni malo. Nyiso ni omenda mitiyo godo e pacho ka manyo Kenya shillings itiyo godo mang'eny kipimo gi mano koro mar dola. Okang' ma bende osebedo ka kelo gowi mang'eny ahinya gope ma bende piny Kenya nitiere godo e pinje maoko. Aneno ka gowi ma kamano oseidho nyaka kwan mar siling bilion 351. Ma en medruok mar gowi kaluwore kod bedo ni weth mar siling mar Kenya. Mangiso ni de bed ni siling mar Kenya nigi teko ne mane ichano ni onyabed go to mano ok en gowi ma wan go. Koro bedo ni teko mar siling mar Kenya odok piny emomiyo koro wamedo gowi mar siling bilion 351. Bilion 351 en omenda moromo gero kata reru mar gach okolo cha machop Kisumu kama ogike cha. Omiyo bedo ni siling mar Kenya medo teko ne dok piny. Deno ka koro pek mar gowi medore nikech gope gi wachulo gi dola mar Amerika ok wachul gi siling mar Kenya. Koro ma en achiel kuom midhiero ma wayudo ka siling mar Kenya teko ne dok piny. To gima wanyalo timore sani en ni wamed jiwo mwandu mwatere pinje maoko kaka chai to gi kaka wanyayudo omenda mawuok e pinje maoko. Dhi chuno samoro mondo wakaw hola
mondo ka wakony wachni. Nikech aneno ka nonro mabende otim kaendi kipimo kata mana gowi mabende piny Kenya ne nitiere godo mane giko mar dwe mar 12 mar higa mokalo. Ineno Kenya's public debt gowi mabende nwantiere godo ne mar siling trilion 9.17. Ewi omenda makama iwacho ni omenda maromo siling trilion 4.7 ne gin gowi mabende wantiere godo e pinje maoko. Moko modongo to gin gope mabende nwantiere godo e chirni ma pacho kae. To chiegni 70% mag gopego gin mek dola. Nwaholo gi dola manyiso ni wachulo gi dola. To ka Kenya shillings medo bedo ma pek, dola bedo bet ma pek ne Kenya shilling, tiende ni ata thoth gowi mwada chulo wadhi chulo gi pesa momedore wiye, nikech teko mar shilling mar Kenya medo mana dok piny. Koro geno en mana ni kine Eurobond bende bi higa mabiro, to teko mar shilling mar Kenya bo bet osejiwore maberberie mondo kik wachul omenda mang'eny e wiye kaka koro shiling bilion 351 ma omedore sani. Koro nyakoro mga jonko ni do thuolo mano mar nyiewo gazet mar Daily Nation. Ibiro neno ka chakre dwe mokwongo mano mar higani nyaka sani koro wantiere dwe mar 4 kawuono en chieng' tarik 3. Ibiro bedo kineno kaka omenda mag pinje maoko osebedo katimo kaka iuso gi bende gi kaka inyiewo gi. Chakre mano mar US dollar wantiere gi euro, wantiere gi yuan kanyakla kod mano mar yen. Bendo mi kanyo ranyisi mopogore opogore gope ma bende piny Kenya wantiere godo mano higa mar 2022 mano chakre dwe mar 12. Koro kwa ni do thuolo nyakoro mga jong ibiro nyiewo gazet mar Daily Nation. Edwin, wach ni mogik kwatieko nonro mar gazet de bedango kinyi makawuono. Wach ta mogik en ni wabeda gi geno nikech bedo gi kwe sebet ka wacho ka ni koko pesa oluoro koko. Koro bedo ni wadhi bet gi kwe apani nyalo miyo wa geno moro ni ochumi marwa bende nyalo bet gi jiwruok moro, nikech seche ma koro piny nitie gi kwe ng'iso ni ohala dhi nyime, osuru chulore, to joket mwandu be koro ok dhi bet gi luoro mane gin go ka gineno kaka ng'anyo to gi muoch mag koko kamora mora e bombe mang'eny Kenya ka ne timo. Mana kamano. Edwin wagoni erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet okinyi makawuono. Nyakwar mga jwang' mano na jafwambo marwa Edwin Okoth ma bende nwalidho godo gazet okinyi makawuono. Gazet momori mane kind Standard gi Daily Nation idhi inyiewo. Mabiro en twak mokwongo e chenro mar Opiny, twak ma bende dhi baga kod nyawadwa Joyce Oduore. Kinde gi ma bende koth osebedo ka chwe kor gwenge mopogore opogore. Ere kaka wanyalo geng're mar mondo mi kik wayud masira mag apaya, ibed ni riembo, ibed ni in jawuoth ma bende oting'e nyamburko makamagi, kata bed ni iwuotho karamne e geng' apaya, ponono ni wuotho masira makamagi bende nyalo yudi. Ere kaka wanyalo geng'ogi? Joyce Oduore donjo gi twak e kinde makamagi. Kik idhi mabor ka oyo matena. Emo na